Winjo luor goganda tek waparo nengo mochul. Nyasachwa momiyowa thuolo kendo mondo wawinj kuome kendo kapok wachako to walem. Nyasachwa kendo wuonwa, Ruodh polo gi piny, Nyasach gode, aore gi nembe, Wuoro ma ono, Jaler mar Kalvare, Nyasach nyiseche, Nyasaye mantie, Nyasaye ma jaadiera, Ruodh Ataro Ngala, Gogo Jabura, Nyasach Ibrahim, Isaka kod Jakobo. E thuoloni yud duong' kiwuoyo kodwa e wachni mangima. Nyasaye wachni thuolo e chunywa. Arwaki Roho Maler mondo iwuo kodwa. Ia malo Nyasaye ka nyingi yudo duong' e weche duto. Erokamano kuom wachni mangima, kuom gik malich madongo mitimo. Kendo igwedh jahera mar Lolwe TV. Irad kod chuny jatichni kendo jotichni madwari. Gine nyalo gi teko mar badi ka wawinjo kuomi. E nying Yesu Kristo akwayo. Amen. Agone Ruoth ni erokamano kuom thuolo maber ma Nyasachwa timo. Wabiro yudo wachne kawuok e kitabu mar weche mag ndalo mokwongo ang'wen matindo 9 nyaka 10. Weche mag ndalo mokwongo 4 madongo matindo 9 nyaka 10. Kendo wabiro somo wach Nyasaye. Muma wacho niya, Jabez ne ng'at marahuma moloyo wetene duto. Min mare nochake ni Jabez nikech nonyuole gi rem malit. Jabez nokwayo Nyasaye, Nyasach Israel niya, yie igwedha kendo imed mbap pinya, bende lweti orita mondo kik gima rach hinya. Mi Nyasaye nomiye gima nokwayono. Amen. Nyasaye nomiye gima nokwayono. Adwa nawuoye kuom teko mar lamo. Teko miyudo kuom lamo. Lamo en twak gi Jehova Nyasaye. Lamo en tudruok mane kind dhano katero ywak kata kwayo e nyim Jehova. Lamo en sayo Nyasaye mar nyiseche, Nyasaye ma jachwech polo gi piny. Lamo e yo ma dhano nyalo gogo mbaka gi Jehova Nyasaye. Lamo ema ng'ato nyalo ologo chunye. Ng'ato ologo chunye e nyim Nyasaye. Nyasaye nochwe dhano e kite owuon. Ochwene ringruok gi chuny gi paro. Weche adekgi ema loso dhano. Nyasaye nochwe dhano e kite. Aeto Nyasaye okelo tudruok e kinde gi chwech ma dhano. Wachni miyo Nyasaye doko jambaka e kinde gi dhano. Kendo wachni miyo Nyasaye timo tudruok e kinde gi dhano moluwo chikene, morito buchene, mawuotho e yorene, matimo dwache, mamiye duong'. Kawuono Nyasaye mang'won matimo ng'wono okelo wach ma wadwa ni wawinjre ni teko miyudo e lamo. Kaka higa ochakore, wan gi yore mang'eny ma jagaj ji, ma jagweny ji, ma jarond ji, ma jaroch ji. Yoregi inyalo mana tamgi ka ng'ato oloso kinde gi Nyasaye e lamo. Ka ng'ato okawo thuolone mondo olam Nyasaye. Ka ng'ato okawo thuolone mondo oter ywak mar chunye mar dwaro mar ngimane e nyim Nyasaye. Lamo golowa e dwachwa to terowa e dwach Nyasaye. Rawera kilamo to onego walam ni dwach Nyasaye mondo otimre, ok dwachwa. Tiende lamo chiwowa e lwet Jehova, aeto miyo dwach Nyasaye ema timore, to ok dwach dhano. Ka wachako higa, wan gi dwaro, wan gi chenro, wan gi yore mang'eny ma ji dwaro mondo one Nyasaye. Wan gi gik ma ji osepango to gigi te onego tergi ne Nyasaye. Lamo e Muma ka ji mang'eny olamo. Wan gi lamb Musa, wan gi lamb Ibrahim Katera, wan gi lamo ma Daudi ke Jesse olamogo Nyasaye, wan gi lamo ma Samuel maka Ana olemogo, wan gi lamb Jabez masomoni, wan gi lamb Elija e got, wan gi lamb Daniel e bur sibuoche, wan gi lamb Sadrak, Meshak, Abednego, wan gi lamb Ezra, wan gi lamo nyaka mar Yesu wuod Nyasaye. Kaka lamo nokelonegi dwoko, kaka lamo noloyonegi lwenje, kaka lamo nomiyo Nyasaye odonjo e weche mane gidwaro. Dhano nyalo chano gimodwaro, to ka Nyasaye ok odonjo e wachno, to wachno kayiem nono. Asomo wach e weche mag ndalo, kendo weche mag ndalogi kama somo ang'wen wacho ni nitimo nonro mar dhood Juda. E nonro mar dhood Juda oyudore dichwo moro iluongo Jabez. Jabez tiende ni malit. Jabez tiende ni malit. Muma lero ni e dhood Juda kanyo noyud jal miluongo ni Jabez, wuon-gi to ok omiwa nyinge. Muma olero kuom min kaka min-gi nonyuole e masira malit ma thoth ji mang'eny konyuolo nyathi e chandruok gi masira malit to ichake tabu tiende ni malit kata chandruok. Jabez bende min-gi noneno malit. Ei neno malit ni nochake ni Jabez. Kendo e chake ni Jabez ni, ei dalagi e rangagi, Muma masomo lero ni en norahuma. Ne en ng'at midewo, ng'at migeno moloyo wetene. Tiende ni ka en ema en malit, kare wetege to ne lit saidi kata ne lit moloyo. Hallelujah. Malit. Jabez mawuoyo kuome ni lamo mane olamo kisomo weche mag ndalo ariyo prabich gabich to wayudo ni dala moro kata boma moro miluongo ni Jabez nochake. Tiende ni lamo notimo gik madongo e ngima Jabez. Momiyo e piny thurgi oger estate kata town gi nyinge. Sama noger gini gi nyinge, joma nodake ne gin joma nosomo mariek man gi lony. Kendo gin joma nondiko buge kata ochapo buge. Kech sombgi ne ni malo, gin jok ma nong'eyo weche mag chike. Muma lero ni Jabez ne nigi weche adek monyono piny, chutho gin ang'wen. Adier ka ng'ato dwa lamo Nyasaye, to gima onego ng'ato kwong otim nonego obed gi yie. Awera onge ng'ama nyalo moro Nyasaye ka onge yie. Ondik ni ng'ama dhi ir Nyasaye nyaka yie ni Nyasaye nitie. Kendo adiera ni gimoro amora ma ng'ato dwaro e nyim Nyasaye kuom yie, Nyasaye notimne. Nyasaye notimne. Jabez bende ong'iyo e ngimane kama dayude resruok Gima dilok nyinge mar Jabez. To fwenyo ni duoko ni kuom Nyasach Israel. To mae wach momiyo Jabez nochomo Nyasach Israel e yor lamo. Sama nochomo Nyasaye, nodhi e nyim Jehova gi lamo. To mae momiyo adwa ni wawinjre kodi e thuolo ma Nyasaye oloso e higa manyien. Wan gi ji manyo nigi weche mabeyo, manyo nigi lek mabeyo, manyo nigi chenrogi, manyo gi pango mar higa manyo okalo. To kata kamano nyo gigo yamo. Nyo ok owuok negi maber kendo wachno nyo ok omiyogi geno. Wachno nyo ok okelo dwoko mar ngimagi mar chunygi. Wachno nyo omiyo giywago ang'e bang'e ka higa orumo. Newera ji mang'eny ogeno tekogi, jomoko bende ogeno riekogi, moko bende ogeno mwandugi, moko bende ogeno yoregi giwegi. Mae wach momiyo Jabez noyawo chunye otero ywak e nyim Jehova Nyasach Israel, Nyasaye ma oluongo ni Nyasach alama, Nyasaye ma ite ok odino, Nyasaye ma bade ok chiek, Nyasaye mar nyalo mar loyo mar nditi, Nyasaye ma bade otimo chuma, Nyasaye ma jane ji malo, ma jalone ji lweny ka ng'ato ofwenyo kama iyude teko kod loch gi nyalo. Muma lero ni Jehova Nyasaye ema jomithiro ringo tony kuome. Kisomo Saburi 99 ni ng'ato ang'ata mithiro ringo tony kuom Jehova. Chieng' moro Nyasaye wuoyo gi Jeremia wuod Helekia 33. Jeremia 33 matindo adek ni a Jeremia luonga. Tiende ni lamo en luongo Nyasaye kata rwako Nyasaye e wach mineno e ngimani. Luonga to ananyisi weche madongo ma ok ing'eyo. To mae wach ma dwa ni wawinjre teko mar lamo. Lamo rayaw. Lamo en daraja mar kind dhano gi Nyasaye. Lamo en olo chunyi e wach manade machandi. Lamo en sayo e wach misemanyo ndalo gi ndalo. Isayo tiende ni idhi modhi gi iye. Lamo miyo ng'ato kata Nyasaye ng'eyo ni ng'ato oketo geno mare kuom Jehova to ok oketo geno kuom gige kata teko gi rieko gi mwandu ma en go. Mae wach ma Jabez notero ywak e nyim Nyasach Israel. Mane momiyo Nyasaye oloso thuolo mondo agoli kama intie e wach manade ma Ruth oketo e lewa. Ai go hatua mar dwaro Nyasaye. Lamo en chomo wang'i gi pachi kuom Jehova. Duong' gi pak odog ne Yesu amena. Ok odewore ni wach ma in go chalo nade. Ok odewore ni pek mineno chalo nade. Wach ma somo wacho niya, Jabez nonyuol malit. Wira min mare nonyuole gi rem. Min mare nochalo gi Rael, dhako monyuol. Sama nonyuolo Benjamin, ne ok oluonge ni Benjamin, noluonge ni Benoni, tiende ni malit. Wira sama nogoye piny koto puyo, Muma lero ni bang'e no, lit gi pek mane Rael oneno. Wachno nomiyo Rael chunye nochot bang' nyuol. Wan gi mon mang'eny maneno malit sama gidhi e nyuol. Miyo mon moko ing'ado iyegi kigolo nyithindo ka gineno malit teko rumo. Muya made ginyuolgo onge. Mae wach madwa wuoye ni min Jabez noneno malit. Gima nyalo dhiro ng'ato lamo. Gima nyalo dhiro ng'ato dwaro Nyasaye. Gima nyalo dhiro ng'ato olo chunye nyim Jehova. Gima nyalo miyo ng'ato twa gi wuoro maler. Gima miyo ng'ato nyalo tero ywak gi dwache e nyim Nyasaye mar nyiseche. En gima lit mane ngima ng'ato. Mae wach mane omako Jabez. Jal ma chunye ne lit. Kono neno ka weche moko ok ber. Weche moko ok dhine makare, weche moko rem e ngimane, weche moko lorore, weche moko gore marach, weche moko tek ok oyawre. To mae gimomiyo Jabez notero ywak gi sayo gi lamo e nyim Jehova. In bende wawuo kodi, nyalo bedo dhako, nyalo bedo dichwo. Nende ni onego watwa mar dwaro wang' Nyasaye, mar dwaro Nyasaye mar nyiseche, jal man gi dwoko mar wach gi ngima mar ng'ato, jal man gi dwoko mar lweny mochung' e nyim ng'ato, wirane moting'o loch gi nyalo e wach ka wach manade ma ng'ato dwaro. Nyasaye pok oloyo lweny joma noringo ir Jehova, Nyasaye nolonegi lweny. Muma lero ni Jabez nowacho wachne mokwongo ni a Jehova gwedha Jehova. Kendo ne en ng'ama ne wuotho gi kuong', ne onge gweth gi hawi mar Jehova mar neno ber. Mi osayo Nyasaye, a Nyasach Israel, gwedha chutho. Amina. Duong' odogna mina jaler. Ni a Jehova gwedha chutho. To ni wan gi kaka ng'ato nyalo loko kama entie, nyalo loko ngima ma entie, nyalo loko wach magore kode, nyalo loko dhier ma entie, nyalo doko midhiero momake, nyalo loko chandruok ngimane, nyalo loko kuong' moluoro ngimane. Kaka Jabez nokone Jehova niya, a Jehova gwedha chutho. Tiende ni kare gweth ok nyal a kamachielo. Nyasaye ma gwedho ji en ema ogolo ji e pidh yugi, en ema ogolo ji e anete. Nyasaye ma golo ji e dong', Jehova ema golo ji e kwamo, en ema ogolo ji e chidh nade, Jehova ema golo ji e ywago dayo, en ema ogolo ji mondo odech um. Ka ng'ato le onge geno, ng'ato onego ochom Nyasaye, ok odewre ni wach manade ma initie. Agone Ruoth erokamano. Wan gi gweth tieng' diriyo. Wan gi gweth mar ringruok, mar mwandu mineno gi wang', to eka wan gi gweth mar chuny ma ka ng'ato idwaro gwedho to gweth mare chakore e chunye. To era ka jachien dwa tieko ng'ato to mako ngimane e chunye, aeto ketho lekne, aeto ketho sulwene. Gone ruodhno erokamano. Wira samoro min Jabez nowacho weche mang'eny sama rem nonure, sama rem malit nomake, sama noywak onyuol momiyo chako nyathi malit. Gone ruoth erokamano. To mae wach monego wawinjre kawuono ni ok odewore ni onyuoli e kama chalo nade, kata iwuok e nonro kata osi machalo nade, wach min godo mar yie miyiego kuom Nyasaye ni ng'ama nyalo bedo ni chiel, manyalo loko weche matek, manyalo goli kama intie, manyalo gonyi e teko mag range mag remo mag chien magalagala en mana Jehova kende. Nyasaye maratego mar loyo. Jabez ochomo wuoro maler maklo. Nyasaye ma ite ok odino. Nyasaye ma jang'wono ma jakech. Nyasaye ma herane ogundho. Nyasaye ma duong'ne osiko. Nyasaye ma nyalo gi loch ni e lwete. Kone ni Jehova gwedha chutho. Mano kata mana sani kama intie ka chunyi oyiech, ka weche onuro ngimani, gik moko ok dhini maber, yore digni bagni abaga, weche midwaro lal oka. Wan gi ji madwaro tije, ma tije mane gisomo, gima gitimgo onge, karatese mag somogi mag certificate gi kano, ichino oloronegi ok ginyal neno ber. Mano e wach ma wuoye. Wan gi ji ma kata ne gin e keny, gin nyiri kamano, gin mon kamano, higa gi ndalo ema luoro. Kata kamano onge gweth mar awi mar nyithindo. Mano e wach ma Nyasaye noketo e lewa gi sani. Jal ma chunye dwaro Yesu kawacho ni adiera an ema dong', adwaro gweth ma ka Nyasaye, jal manyalo yawo iya, jal manyalo miya dwoko kaka nogwedho Sara ma chi Ibrahim, kaka nogwedho dhako miluongo Ana machiel Kana, kaka nogwedho chi Manoa min Samson ka Manoa, kaka nogwedho Elizabeth madhako. Gone ruodhno erokamano gi mon mamoko manoneno ono ka Yesu otimonegi ng'wono. We akoni niya, gweth onge ir dhano, gweth onge ir ajuoga, gweth onge kuom pinyni. Gima ber a kuom Jehova, bed gima nade midwaro. Muma lero ni Jabez ne ok odhi kama chielo, ne ok obaro achich kata acham, ne ochomo wuoro maler, jal mane okete ei min, jal mane omiyo nyuole, jal momiyo ngima, jal momiyo en tie. Wacho ni winjo Jehova nyalo gi teko gi loch Mar gweth nie lwete, mar ono nie lwete, mar kech nie lwete, mar duong' nie lwete, mar nyalo nie lwete. A Jehova, gwedha chutho e nying Yesu ja Nazareth. Duong' odogna mina. Ok odewre ni kale ang'o, ok odewre ni neno ang'o, ok odewre lwenji chalo nade, ok odewre wasiki wacho ang'o, ok odewre githiano kata giwuoyo nade. Wach manitie, wan gi jaduong' mar jodongo, jatelo mar jotelo, janyalo mar jonyalo, Nyasaye ma kogwedho ng'ato to ok nyal wuoye, Nyasaye ma mwandune ng'eny, Nyasaye ma gwethne odhiero ng'eyo, Nyasaye ma golo ji e pidho yoge, Nyasaye ma ywe pi wang' joma ywak, Nyasaye ma locho ne ji e lweny, Nyasaye ma loko ne ji mbaka gi neno mar ngimagi. Ah, Jabez owacho kama an etiene ok ane ka ber ahinya, dala ma aye ok ber, kama onyuola be ok ber, an ema imiya ng'wono marangawa, an ema iketo ludh nyinyo kuoma. Koro a Jehova, Wuoro maler igwedha. Nyasaye nogwedho Jabez. Agone Ruoth erokamano. Namba ariyo, Jabez odhi ir Nyasaye to owachone niya, Jehova yaw mbapa, duong' odogna mina. Wan gi ji mokia dimbo lamo, wan gi ji malemo alema higni mang'eny ndalo luoro, lambgi ok dwoki, wera gilemo e rumbi, gilemo e thoth mar lemo, giwacho weche mang'eny ma Yesu ja Nazareth opuonjo ni we thoro weche mang'eny. Lamo dwaro dimbo, wach milengo tir, kata obed mana nyathi midwaro, wacho ni adwaro nyathi ma wuoyi, kata obed mana tich midwaro, adwaro tich ma kama, mara mar engineering, ok adwar tich aticha, duong' odogna mina jaler. Dwaro dimbo, gima nade midwaro, kata obed ni idwa ni idhi nyombi, sebed gi dhako higni mang'eny, pok idhi nyuome, dwa ni dimni ruoth adwaro dhok adek, adwaro dhok ang'wen, adwaro dhok apar. Dimbo ne Nyasaye gima idwaro, kata obed ni idwaro fedha, gowi oromi e ngimani, jubendho bandhi pile ka pile, nyalo dimbo ne Jehova, adwaro fedha ma kama, Nyasaye kete lweta, kata obed mana injili miyalo, bed jati Nyasaye ma piny obage wach moro, wach en achiel kende, Nyasaye nigi dwoko ni ng'ama odimbo ka Jabez. Bes okone yawe mbapa, kata obed mbap odoma ma Nyasaye yawone chwo gi mon mane owiro kendo luongo, Nyasaye manyalo gik moko duto, kaka noyawne Jabez, kata mana in kiyie kuom wach mileronegi sani, miwacho ni adimbo ne Ruoth, mae gima chanda, mae gima sanda, kata obedo dekre mar tuo modak ei remo iye, modak ei ring'o gi chogo, gima chamo ngimani, dwaro dimbo niya, kansa chama, Jehova changa, Jehova changa ukimi, ukimi emomaka, kata obed tuo modak e iye ma osepim to ok oyudi, dimbe adimba e nyim Nyasaye, gin yembe gi chunje magalagala, mag binde gi ndagla, mag wiye mochier, mag choke moa ler, chome achoma, kata obed ura mar juogi ma ywayo remo mar ji, ma uro ng'ato, mamiyo ng'ato mim ng'ato urore, kata obed ndulme mago ng'ato piny, wach milero kodimbne Ruoth, Nyasaye mar nyiseche, teko Ruodh Muma, miyo gimoro gimoro nigi nyinge, nying Yesu ema kodimbne, wera kilame ilame nying Ruoth, Yesu amina jateko, Wuoro wacho niya, gimoro amora mokwayo e nying Yesu ja Nazareth, an Jehova natimni, kata mana sani Jabez odimbo Jehova, koni Jehova kisegwedha, koro yaw mbapa, yaw mbao, dwaro ng'ama tiyo matek. Jabez ne tiyo matek, nene gima itimono, Nyasaye kichomo go tir, koni an e japur ruoth gwedh lwet yaw mbapa, mondo ane ka mbapa medore e nyak mar tich lweta, kata kobed lweny migoyo, gone ruoth erokamano. Ee Jabez ochome, wiro ndalo gi noendo, ji ne nyalo yawo mbapgi kuom lweny gi teko mar kedo mar pap, mar paw dura mar lweny, mag silaha mikedo gi oganda moro, kiyawo mbao mar kama ng'ato odakie, gone ruoth erokamano. Wira kama nodakie ne diny, inyalo bedo ka in kama diny ma ok ine ka romoni, kama intie no diny. Wach awacha ne Jehova ni a Jehova, yawe mbapa mondo ayud kama lach manyalo time giga, manyalo nyae, manyalo medorae. Gone ruoth erokamano. Kare Jehova emoting'o medruok, bed medruok e ohala, Jehova ma ka ng'ato dimbo aeto chomo tir koni winjo wuoro maler. Jehova yaw mbapa e ohala matimo, ok abi podho kendo, ok analal mwanduna. Jehova ibiro yawo mbapa, ibiro ting'a malo, ibiro lochona ruoth, ibiro tuda e yore malach. Kwane ruoth erokamano, wachni nyalo tudi nyaka gi ji kuonde ka kuonde. Were yaw chunyi aeto ichiwri lwet Jehova ne jogo moting'o lekni. Ruoth biro kelogi, rabi biro rungogi. Were chomo wach ir Nyasaye. Agone ruoth erokamano. Ah, duong' odogna mina. Lamo ma Jabez olamo, lamo modimbi man kare, lamo mochomo tir, lamo ma ok onge ubagabaga, lamo moyawo chuny. Ka ng'ato oyawo chunye, sama ng'ato lamo, winjore oyawo e chunye. Higani iwinjo jalweny, wach ma ruoth oketo e lewa ni, we agoyi jek dichiel, koni ogik kare. Awilo tanga ne jochiende, awilo namba ne wiye, awilo namba ne rangawa, awilo namba ne wasika, awilo namba ne chunje mosea kedo koda, kata gibedo wiye matama dongora, matama dhi nyime, matama medora, matama yudo tich, matama nyuolo nyathi, matama chango. Kawuono ni Jehova, kaka wachni ngima, kaka in Nyasaye ma itiyo kodino, kaka badi ok chiek, kaka nyalo gi teko ni e lwete, aseyieri Jehova. Yana malo jakondo mula. Haleluya. Duong' gi pak odog ne meja. Muma lero ni Nyasachwa manyalo gik moko duto nowinjo Jabez. Muma lero niya, Jabez okone yaw mbapa, duong' odog na mina. Chako dimbo ne wach mar adek, kone Jehova koro lweti mondo koro rita. Jehova koro dhi koda. Mano lamo mane chieng' mar achiel. Ah, Musa ma wuod Amram, dichwo ma wuod Yokabeth, thuon jal man romo gi Jehova e thim, nolamo e nyim Nyasaye ni Jehova ka ok idhi koda, ok anawuog kae. Nyasaye nokone niya, ah, Musa wanadhi kodi e nyim wasigu e nyim lweny, anatel nyimu, anaor malaika noked gi wasiku. Duong' odog na mina, duong' mar Nyasaye notelo ne oganda mag Israel kata gin e thim, kata gidonjo Kanaan, duong' mar Nyasaye notelo ne jo-Israel. Wach malero en niya, onego iwuoth gi Nyasaye e higa mar 2022, onego idhi gi Jehova kata ibed jasiasa. Wach malero nigi teko, kata ibed ng'ama dwaro kura. Wach malero nigi teko, dwar Nyasaye odhi kodi e siasa. Ine gik ma Jehova timo, ok odewore. Ruoth ema walo jotelo, Jehova ema wiro jatelo, Jehova ema keto ng'ato e kom ruoth. En emomiyo ng'ato ludhi nyinyo. Muma lero niya, Jabez nolamo, Jehova dhi koda, lweti odhi koda, lweti mondo orita, kik ayud marach, gibed gi lweny maricho richo, motelo e nyim ng'ato, mopango e nyim ng'ato, mokunyo leng' leng', mioro ataro, gibed aserni mag wasikwa, mioro leng' leng' matamo ji muomo, mamiyo ji orondore, jomoko tuorano, jomoko lal e bombe, jomoko ok nyal kata gedo, moko be ok nyal nyuom, gin nyiri molewo e pap. Wach malero tinende, chinde omakogi mateka, wach milero biro gonyogi ka gidonjo e lamoni kuom yie mar Yesu. Omina rategono ni giloch gi nyalo, duong' gi ono gi ranyisi ni e lwet Jehova. Muma lero niya, Nyasaye nodwoko Jabez, Nyasaye nowinjo lambe ma Nyasaye otimone, duong' gi pak odogne. Haleluya. Kisomo Jakobo abich matindo 17 18, Muma lero ni lamo nigi teko manomiyo Elija nolamo Nyasaye e ndalo Jezebel ga Ahab. Lamo ne Jehova no nochungo koth higa adek gi nus. Lambe ruoth nodwoko. Miyo Muma wacho niya, lam ng'at makare nigi teko tinende ne ok odewre nang'o matime, obed ura, obed chien, obed gombo, obed neko, obed tuo, obed bilo, kata ndagla, kata majini mamiyi lek magalagala, gima tami e kwe higa mar 2022 ni Nyasaye onego mi ng'wono kimako yie mondo alamie kodi, kata obed dhako ma jachien oloro iye ma ok nyal nyuol, wach milero nigi teko, kata obed nyako ma ok nyal tedo, wach malero nigi teko. Kiyie tinende talam kodi Nyasaye, Nyasaye mar mbaka mar loyo, amina janyono yamo ratego, chiro lo thuon ja Galili, ugula magolo ji anete, rayaw mayaw gik molor, Yesu alama ruon kwe, e Yesu nyarombo, apako teko, akelo jal makelo gima onge. Mak TV kata go chongi piny, alam kodi Nyasaye, ka yie oseyie mar lamo, Ono ero osebiro. Wach mane lewa. Ting'o ono gi ranyisi. E nying Yesu ja Nazareth. Erokamano. Nyasaye mar mbaka mar loyo. Nyasaye mar ratego mar kedo. Ya malo itimo ono. Ne jal ma chunye oseyiechene. Ne dhakone kaka ywak. Ne dichuone kaka dwari. Ne jalne kaka oyie warruok. Ne jalne kaka oloko duogo iri. Ne jalne kaka gige okwamo. Iyawne kendo ilochne. Iyaw alane Nyasaye. Iyaw nyathini mondo odhi skul. Igwedh nyathini Nyasaye mondo ae jala mag Satan mondo lekne ochop kare. Agoni ni erokamano kuom selochone e nying Yesu Kristo akwayo. Amen. An ma wuoyo kodi, an Pastor Alfred Otieno Doyo. Yesu Kristo jang'uono kendo odiochieng' mar tich ang'wen ka tich ang'wen an ga kodu ka. Dagombi mondo wasiki ka walalore kuom wach Nyasaye kendo kwa puonjore ka in gi dwaro ma didwar mondo walalre matut, namba na en 0723 396805 kata mar Airtel en 0101 396805. Wanyalo tudore an e piny Kibera Karanja kacha kanye mayale wach Nyasaye. Nyasaye mondo oting'i malo, Nyasaye mondo ogwedh nau, Nyasaye mondo ogwedh Lolwe fraternity te gi joma tiye iye kendo Nyasaye olochnegi. Newera gini en marwa mar jaluo. Nyasaye ogwedhu. Shalom in Jesus name. Amen. Oh, injili ma wayalo ni to nigi nengone. Injili owinjo luor goganda te, kwaparo nengo mochul. Injili owinjo luor goganda te. Injili ma wayalo ni to nigi nengone. Injili owinjo luor goganda te, kwaparo.